Ero uru kamano joka nyanam kuom biro e video ma kawuono. To kawuono wadwaro ng'iyo kaka jomosenindo bedo ikowo kaluwore gi jomotho gi tuo mar korona. Tuo ni ne en tuo manodonjo Kenya ka dwe mar adek to osemiyo nyaka skunde olor. To kata kamano, onagi ok osebedo mamor kaluwore gi kaka jok mosenindo ka nigi tuo ni ikowo kata iiko. Ok iki maber kane waneno ja Ugenya moro manoiki gotieno sa adek otieno. Nok obedo maber ahinya. To kata kamano nyoro, Mutahi Kagwe nowacho kama ni jok monindo gi tuo ni oseyud ni ok ginyal miyo tuo ni mako joma moko kaka nyoche giparo. Koro kawuono sirkal oseloko ni ibiro los chenro mar iko mopogore gi manyocha itimoga mondo jomonindo kata kopo nono ni gin gi tuo mar korona ni to migi iko maber kendo okowgi maber. Wang'eyo ga maber ni oganda marwa mar joluo kama wahero ga kowo jowa mosenindo, osiepewa kata mana anyuolawa kata nyithindwa mosenindo. Wahero mondo wakowgi maber kendo iko en ga kata mana en ga function kata sherehe maduong' kabisa. Koro gima ne Mutahi Kagwe ni owacho en gima ber kendo omiyo koro wanyalo kowo jowa mosenindo maber kendo wakowgi mayom gi luoro kata respect. To kata kamano wakwayi ni mondo i subscribe e channel marwa ni mondo sa asaya mwa post video to inyalo ketogi kaluwore gi kaka gibiro. Koro sani koro en mana ni koro wa sanitize, walogi kendo warwak mask maber. Jomoko ohero rwako mask e tikgi, jomoko rwako e pat wigi, jomoko be ok rwaki. To mask ni en e gima sani nyalo konyowa mondo kik tuo mar korona ni olandre. Koro inyalo nyisowa kuma inene video wa ni ka intiere dala mar Kisumo kata aluora mare. Waduoko ni erokamano kendo wakwayi ni mondo iritri, irit jogi kendo uritru maber. Kata kamano, ero uru kamano ahinya kuom neno kipindi. Ero uru kamano joka nyanam, ma en host maru. Ageno ni udhi maber kendo gima uber